Kamoro amora ma intiere e wang' seche gi eki machiegni ahinya e chenro mar dak achana ma chenro makelo ni weche go eko mag dak kaka dak en gima iye tek wasiko wadondo iye pile ka pile ka wakelo magiki magino puonjruok makare bende wamire bende rieko wang'adre rieko kaendi wach bende matek ahinya bende wapudho mana ka kaka jokanyanam ing'eyo ni ma osebedo ni koro en eh, siwandha maduong' ahinya ma koro wawinje weche gi eki mag dak to ma endi tich ang'wen ka tich ang'wen ka wantie kaendi gi jahocho ma bende en eh, jadolo ma nyinge en eh, Reverend Nerea Mbewa. Nerea Mbewa ni endi lemo e kanisa mar Vosh. Vosh no en chang en chang gi pakruok. Voice en chang gi pakruok, duond warruok gi chang. Bas. Voice of salvation and healing. Ok kamano? Correct. Oh. Tek wacho gi dholuo. Ni pakruok. Onge wach. Koro Nere idhi nade? Adhi maber. Nyocha waweyo kaendi ka wach tek ka dichuo moro nopam ei alego. Wachno dwa nolosi kawuono dwaro mondo olos gi mon mondo owe goyo chuogi. Ok en gima adiera. Kata tek mana moloyo chuori, ok onego inyis mano ni igo dichuo. En ranyisi marach to ber mondo olos kod joma mon. Wach mantie kae chalo kama Nerea. Opak Yesu, konyauru an nyasembo motedo alego. Ne wachwanyore kod wuon nyithinda to osebedo ka osebedo ka iya wang' mos osebedo ka iya oyanya moyanya kata gi minwa an to pok nating'o dhoga kayanye to nyocha ochopo kama bende koro odonjona malit koyanya e mbele nyithindo kaka an ochot ka minwa to nyithindo obet nyaka nyikwa nyikwaya Omiyo ne athale kaluwore kod ayany mane owuok e dhoge, to ogoyo koko ma jirani owinjo. Ong'eyo shida ma an godo, ma be nasemiye thuolo ni okendi kaluwore ni atuo. Pod ok owinji. Ne ogolo kanyo ka abro abro ng'uko. Keto in bracket. In bracket, eh? Funika. Eh, en ng'ama koro en koro ogolo alego, onyiso jo onyiso jopiny ni ogolo alego kokuong'ore ni ok ochak oriwre koda. Gi pacha aneno ni adhi korwa mondo kik luonga janek nikech en wiye osewil. Odwa ni odwara an kaka aneno Odwara an kaka aneno an kaka ne aneno apenji. Nabuok. E abro we kanyo en ng'ama ne iye owang' jaduong' ni endi ma koro ne chuno ni ogonyo long' mogolo duge oko ne chiege. Koro chiege nowacho ni kaka noneno dug jaode no endo omiyo bok odwa odhi kore. En mano felo. Thalo ng'ani kabisa mama ni. Ma en be momiyo dugno ogol. Eh, ma koro jaduong' ni koro iye owang' koro ogonyo long' ogolo duge. Kosingore go ni en ok ochak oriwre gi mama no e yo moro amora kaka chiege. To bang'e to wiye osewil. Kendo koro lap dhoge jurni ne mamani. Odware to mamani wacho ni ka koro oparo ni jaduong' ni endi notimo tim matura ni endi. Monyiso duge nyaka e nyim nyithindo. Waneno ni koro mondo an mama odhi lakini nikech nowacho ni nobwok matek. Ma en nyasembo, ma nyameru, ma nyasembo motedo alego. Ma endi en yuor ja alego, chi jo alego, to onyameru. Wachni ilose nang'o? In fact, an nyasembo pok awinjo ka timo mahundu kamano. Mano nyar asembo ma man. Ng'ama otimo mahundu? Dichuo motimo mahundu kose nyasembe motimo Ah, mahundu? Nyasembo. Otimo mahundu nade? Nick. Dhako sie ok owinjo go chwore. Awacho ni adier. Kata omer mopielore kik imule. Kata ni koro isiawo nyithindi goye kik imule. Chuori ok imul, ok igo. Kata en mogoyi moturi, weri awa kode. Nikech Nang'o? en chuori. Chuori ok igo. Mano muma mane ma chuori ok igo? Uh-uh. Muma wacho ni Sara nohero Ibrahim, mano luongo mana ni ruodha. To wan wan koth Ibrahim. Owinjo waluw kaka kwarwa gi dawa ne chal. Oluongo jaode ni ruodhe. E ruodha. My king. Exactly. To mon gi dak luongo kamano. Un dak luongo tinde kamano. Dongo ok giluongo kamano nikech gikia Nyasaye. Oh. Koro mon mong'e Nyasaye chako luongowa ni my king. Adwa ni kadonjo to koro iluonga ni my king, ruodha. E, kaka Muma wacho ni noluongo chwore. To awinjo ka koro wiya lisre. Kuluonga ni my king. In idwa ni oluongi ni ruodhi mondo wiyi olisre koso iluonge luonga kiheshima? Donge heshima no koro miya bende abedo gi mor ahero jaoda nikech omiya teko mar bedo ruoth. Kata ka onge crown. Donge ber godo. Hey! Eh, koro awuotho ka janyi malich nikech an ruoth. Nikech omiyi bedo mfalme. Eh, omiya bedo mfalme. Kingi. En kingi ma aonge go, aonge gi crown to an kingi. Donge en wach malich ne Raila, donge diher dhako kabisa. Emomiyo Ibrahim nohero Sara. Ning'e ni sama ne okawo Agar, to Sara ok oriemb Agar, nochune mondo oriemb Agar nikech kaka ne gidak. Koro mama ni tadwa nakwer, dichuo ok go. Nyasembo. Nyasembo be nyanam. Nyar piny maber michame maembe, piny Eh. Lusi to kale. Piny gi Ochieng' Kabasele. Awacho ni adiera, dichuo ok go. Kik ichak iter kata in gima koro sanda kodi momigo dichuo no ok awinji nikech nochako yanyi chon moriwi gi meru dak ndalono nigoye. Koro isebedo jadhako moti man gi nyikwaye Jaduong' no yanyi nyim nyikwayi. Ang'o momoni rendori to iweri kode iwuog kata oko? Donge oyanyo mama ni mama ni endi ochot ka min. Ok adagi. Inyalo yanyi gi weche malich maonge kata kuomi. To ok inyal go chuori. Chuori ok go. Koro ma nyaka ibed mana ni in ng'ama ong'eyo Nyasaye ka be dang' ibed gi chuny ma miwacho no. Ah ah, chuori to nyaka imi luor Nick. Kaeto gima koro akia ma mama ne ondiko to akia. Chuore ni nogoyo e nyim nyikwaye mi yanye e nyimgi gi koso we nyikwaye owuok koso timo nang'o? Nikech already osemiyo jaduong' ni wichkuot gi nyikwaye, omiyo nyikwaye matindo be biro chayo kwaro ni sasa alimpiga akalia nduru. Koro ere, ok ing'e ni otimo marach ma okelo kuong' ne ode. In fact ka koro ode ibiro kethi to obiro ne omanyo anyuola ma ire. Anyuola ok ire, mama ni oketho ode kende owuon to mana gi lwete kaka Muma wacho. To dichuo ni iparo ni otimo maber? Dichuo nigi gi teko mar timo gimoro amora kuomi nikech nogoli dalau mokeli dalagi monyuoli dhok. Awacho ni adiera. Nyaka yanyi, moyanyi nyaka moriwo nyaka gi mamani ma mare. Nitie ayany minyalo winjo ma emomiyo awacho ga ne ji. Nitie weche moko mikalo ka dug rawera ka gi ng'e nyathi ka ni duk to ok chand chunyi ni rwak nanga ok iwachi. Bang'a bang'a wuoth. Eh ok chandi be ok ni gino lich. Koro nitie weche moko madongo mikalo ka dug rawera. Ichalo ng'ama oneno to be ok oneno, ichalo ng'ama owinjo to be ok owinjo. To maisha dhi adhiya. Ka ok kamano to mon gi chwo dikoro ok dagi. Dikoro ok dagi. To koro chwo be nyaka ilos go nikech chwo onge gi rusa mar wacho weche ma kisedak gi dhako miyudo nyaka nyikwau onego ni kosa ni koro kunjo manyalo bedo ga yanje maricho. Adwa ni ing'e number one, samoro dichwo ni jakong'o. Kong'o ng'e ni kelo wich biro malus. Ok owach to jakong'o. Koro nikech gik mowacho go chalo gima jakong'o. Ariyo, onyalo bedo dichwo ma dalagi nitie tora kuong' misiko. Misiko tiende gima duoko mier chien. Gisiko ka gidok. Koro jaduong' ni ok nyal wuoyo kende. Samoro wuoyo ka gika ma sochore mondo oketh dalane. And this is why ogonyore duk mondo oketh dalane nikech ok en motim mano. Nitiere jachien moro ma siake. Koro dhakoni kane oseng'eyo nikech ng'ani odago matut ma ginyuolo nyaka nyithindo ma ginyuolo nyikwaye tiende ni ng'ani ong'eye matut ong'e gik machiele. Koro en bende ok owinjo furuta jachien cha kuome nopamo lemb chwore mokel jachien kuome nikech mano okawo jachien odokgo. Koro owe kik omany chieng' moro ka koro dalane wuore, kik omany ng'ama ohero dalane. En ema oketho dalane kende. Kuom mano, odog chien mokwa jaode ni ng'uono ni baba notimore na kopoya nikech mirima to wena nikech adhano mirima nyalo maka. Chuore ni be mondo owuo kode makone ni nyagi nera. An gima notimore na, kong'e mane obargo wang'a emomiyo nawach ni weche madongo. Koro gikware ng'uono mondo gibed joma dhi maber mondo dalani odhire maber nikech ing'e gima litna ni mama wach ni en gi nyikwayo. To at the same time nyikwayo gi nene kogoyo kwargi. Iwinjo ang'o? Iwinjo ang'o? Donge ni kata mana nyithindo ka be omiyo nitie gidongo ka gin nitie gimoro e chunygi. Hata sasa alikuwa akipigaga kuka. Eh? Koro kata gibe gigore gigore ka gin jo jodala gi madongo ne gore. Gimipidhe mikowo, gimikome michwe mikayo. Ok inyal kayo bel to ni ikomo oganda, oganda ne emigolo e puodho. To dichuogni en to mondo ochop kuma otime gima kama moko otim gima koro tura ni nikech gima otimo ni kata bed ni gikware weruok ma to ok rum kama ma en gima muma. To ok Dichuo ok nyal bukre ni koro ni en ogonyo long onyiso ji duge ni en koro ni iye nikech othale. Wach masanda. Sama dichuo nogonyore dukni to mama ne owacho ni jaduong' ni oyanye mbele nyikwaye. To jaduong' ni dhi as far as gonyore duk e mbele nyikwayo koso nowe nyikwayo wuok. Asto dhi chuno mama ni pamo jaduong' ni e mbele nyikwayo koso nyikwayo wuok. Gima lich na ni kapo ni jaduong' ni nogonyore duk e nyim nyikwaye to rondo nyikwayo kata kapok otho to kethogi. Amago mama kanyo to koro oketho. Oketho aketha adier onge gima ilosogo. To mano koro ing'eni oketho Nyasembo koro omiyo nyikwaye gi nyithinde samoro koro wuon gi okuong'o. Oketho gi te. To be ok nyasembo ni ing'e ni gini ochakre kuom jaduong' cha koyanyo mamani. To be ochakore kuom mamani kotamo jaduong' ne ratiche. Jaduong' ni nonyenyo nikech ratiche otuone. Mama wacho ni otuo. Yes, kata kituo to joma chuo ok fweny ni tuo kata ituo to koni igira. Ah, Nerea. Yes. An gi experience e wach mawacho ni no. Nitie chuo moko ma kata chiege iye mwomore, remo wuok, to odwa noidh kuome nikech mano chiege. Okia ni mama cha winjo malit. To koro, Nerea, gima chando chunya kama nyaka koro ilosie maber en ni ang'o makelo ji mosebedo madongo ma koro ochopo higni gi man gi nyikwagi bedo gi timbe masinyora ainagi? Kinono dalano matut, Gin weche di. Inyalo bedo kuong' ma dala gi dichuo ema follow e luwe gole gole mos mos. To miyo timo gik mane joma kuong' ka ne timo. Or onyalo bedo kuong' ma dala gi nyako cha. To luwe mondo obi ka. Kata onyalo bedo kuong' ariyo at a time. Moriwore nyako cha obiro go dichuogni be mari obiro. Jochiende oromo. Aha. Koro gitimo gik ma kata gitimo gikia ni beyo to gikia ni richo. Koro ineno ka owe wang' jogi oneno baadaye. Bang'e. Bang'e. Eka wang' gi oneno. To sama ne gipamore giyanyore gonyore duge, to ing'e ni pachgi ne ok ti. Nyiso ni gini ok nono, ok en kawaida. Be kik gimany ni gini gimoloki, ok oloki. Ma kuong' ma dalano. En kuong'. En ena kuong' ma sie. To gima litna en kuong' mamako ich ma nyuol ma kotha nyombi ma nyuol kata rano kotha kaneno gi wang'a kama. Dichuo ni orano kothe koneno gi wang'e kama. Odiochieng' alanga. To koro Nyasaye wacho nodwa nikech jaduong' ni pod koro wiye owil dware kendo kaka chiege. Kuma nyana dhiye onge mano chuore gisetimo magugu gi manyenye kode kuma koro dhi onge obed abeda nikech mano e chuore ariyo ne mano mama ni duong' ng'ama nigi nyikwaye to koting'ore nodhi kanye odhi dak kang'a Dongo odhi dongo wacho ni eh kendo wacho nodhi dala eh wacho ni koro ore mane mondo koro en en olu nikech ore mondo odhi korgi mondo kik luonge ni janek. Koro iluonge ni janek nikech gidhi riwore. Akia gima mama ni. Already gin jonek gi te nikech jaduong' cha ogolo duge nyaka ne nyikwaye oneno. Gin jonek gi te. Dhako ni opamo chuore ka nyaka nyikwaye neno. Jogi jonek te koro onge gima oringne tayari gisenego. To nere iparo ni ng'ama dichuo onego bed ni yanyo chiege manyorre kama. Mano emomiyo akoni ni gin weche ariyo. Ng'ani jakong'o or ng'ani chieno. To kok kamano, to ng'ani madho njaga to excess, yani omadho zaidi mokia kata gima owacho. Nikech ing'e ni njaga be, ing'e ni njaga ochak nying, nying mang'eny. Iluonge ni yath, obwa poko, nyasore. Tiende ni Into magi ing'e nade? Ibe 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 ni ni ja nyasore. Nikech ajatich Nyasaye, mago gik ma adonje nyaka yudi. To nyasore ok rach. Nyasore en osoro gi ji, en ok osoro gi jaduong' ni mochopo kama. To yath, Eh. kifwenyo ni jaduong' ni madho njaga, to gimomiyo iluongo njaga ni yath, kata olne manyoyo odhi e rubro tieko te nikech gino yath okelo vitamin. Eh. Obwa poko. Eh. Ng'ama madho njaga maber, iyudo ka pien dhoge ne opokore. Koro iluongo ni obwa poko, opoko del. Koro nyinge ng'eny. Nyinge ng'eny. En onyalo keto wiyi ma ji kineno To- ka ng'iyo nek kama. An manik ni gin ji 10. To en manik achiel kende. Tiende ni gino loki oketho paro. Samoro oketi gi mor, inyiero. Inyiero ya mi ting' tiendi. Apani gini mane oketo jaduong' ne ogonyo nikech okia nogonyore. Koro ikweno To nyasore. koketi aketa ni idwa pur. Itek itek kar ji 100. Nikech oyath omedo teko. Puro ipuro kar dhok. To kotami ni ok iluokri, to itow. Kindi gi pi koro kanyo ung'ado. Kata latini. Mano obwa. Obwa poko. Yath yenyewe. Eh, wa iluongo ni shada. Mano ing'e ni iluongo ni weed. Mano weed. En weed en ing'e ni en buya, en weed. Eh. Joma chame pake ni mano en weed. Be gipake. Nyaka ipak weed. Weed weed gima ber dongo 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 thiedho ria nyanja. Orienya mane? Nyasore. Eh, janeko wira. Adwa mondo mi jowa maneno TV kawuono okonya. Ka nyasore ok fundo yago nyathi mantie go ria nyanja. Ok ok eh, mantie gi measles. Measles Aruodhi. Ok emodhiera, aruodhi. Measles iluongo nang'o? Aruodhi. Aruodhi. Mm. Eh, man gi measles. Dongo thiedho. Mano ok oria nyanja. Akia akia nying gwenya. Koro nyasore en yath kendo en gima ber nikech othiedho nyaka measles. Awinjo joma madhe wacho ni kata ndalo ma nyawawa ringe piny. Ato pok namadhe nyaka nyuola nikech an nawara ka ja klas abich. Koro koro joma Ito klas madhe. abich ni wari gi ito klas abich ni wari Ne ga. chiemo natim ni neno weche Andrew weche mang'eny we watiek. Ah, wach ni nyaka inyis joka nyanam ko. In klas abich miwacho ga ni nowari e Nerea. Nyathi ja klas abich nyathi ma jahigni abich apar kia dini in niwari nang'o mane iseneno e pinyni mane lichni mane idhi ne waro e klas abich. Be ing'eyo ni chandruok yalo ne ng'ato kende? Koso ng'ato wuondi ni ka ng'ato koro ja klas abich, koro tin ma kata chandruok ok donjne, jachien be ok bi. In iwari e klas abich kane inyiso mamau koro nang'o kata kata japuonj. E to sandora nek, jopuonj oyanya, to chwada. Ichwadi ni wari. To koro nyisa kawuono gini iwacho ga takia. Adwa jogi bo konya neno. Nikech mano mano is a very huge testimony. To nariek. Watugo koda. Ai. We pakri kendi Nerea. Rieko. Many ng'ato ipenji, many ng'ato mong'eya penji. Jo klasi tinde onge. Many mama wawa, mama pod ngima. Mama ni pod nitie? Ndhiria. Ah, kare mano chieng' chieng' mona mose. To e klas abich kowar ng'ato, Nerea, ikia pogo ber gi rach. Ikia gimomiyo idonjo kata e warruok. Kata Yesu miwacho malong'o ni iwinje winja e wer kama ji were. But ikia ni koro to en ang'o madhi timo e warruok marieno. Ah, mano adier. In to nidonjo gini nadi? Ne tuo. To gini nochuna mondo arom gi Yesu. Kendo an mineno ing'e kama nowara. Nowara kanisa mar Power of Jesus Around the World. E klas abich. Ka gikelo chokruok thurwa ka mama na moro mosetho. To gini ne sanda. Gini ne sanda. In gi juogi, rajuogi. Aparo ni ojuogi, akiaye. Nikech mama ne kia, ok ong'e ni gini To timo. juogi ok idilo. Baba ne- Mano tera rombo marateng' kata marachar tidilo. To donge mano miyo adhi ir Yesu nikech Yesu e rombo Nyasaye. Michamo gi ji te. Koro nodila gi rombo nikech en rombo. Wach ne dani tek ma kawuono. Klas abich, kocha klas abich ni ywak ni mon owari. In ywak. To omera nwaywak. Iywak ang'o? Nitie kama injili kodonjo. To kata nyathi mathin winjo. Nerea ja klas abich ywak ang'o ni oware? Ang'o moseneno e bwo pinyni matek ahinya ma koro iware ni? Nek. Ok war ji mana joma oti moseneko. Iwaro ng'ama ong'e pogo richo, ber gi rach. To Yesu to wacho nang'o? Weuru nyithindo matindo bi ira. Mondo owargi. Ka gibiro ir Yesu gibiro mako, ok mana warruok. Wachno waketo tenge, wabiro wachi chieng' machielo. Wadwa ke dhako mathalo jo chuore ni endi mondo mi koro watiek wachni koduogo wachako wach kendo wach machielo. Nerea, ber mondo walos gi joma chuo. Dhako ka intiere godo, en chiegi. Chwanyruok to chuno nyaka ji chwanyre dak to pile, samoro ok unyal chwanyoru kata mana pile pile. To ng'ama dichuo, inyalo yanyo jaodi, to kik iriwe gi min mare ma mari. Iwinjo? Ng'ama dichuo ok inyal kawo mari ma ng'ama iluoro mogik monyuolo ni nyako monyuolo ni nyithindo nyaka nyaka nyikwayo ta inywando e ayany mar chode. Mano ng'ama dichuo ma palawayo ma kata kuma irie godo onge. Mago mago ok chuo, mago mago bure kabisa. Palawayo. Mago palawayo. En ng'ama kama gima beyo paro be onge, kama gimomiyo oloso kaka olosono bende onge. Ija nyikwayo ni, tang' buk ni yanyo nyaka mari. Mondo ichuo madung' sukululu. E sukulula miwinjo kaka. To ma nyaka bed madho nyasore kaka ni kaka iwacho nikech there's no way ma jaodi mosenyuolo nyithindo monyuolo nyaka nyikwayi. Moketo wiyi nitie. Momiyo kari nitiere. Inyalo bukri ni ichako tomo ayany machal kamaendi, ayany monego bed ni jakwath ema yenyo godo. Kata ma jokwath machon ema ne yenyo, ok masani. Masani somo. Masani somo. Wadhi e yueyo ka waduogo to wadhi nyime janeno mar LTN. Ok en gima ber, wadagi. Mon un bende osekweru ni dhako kik item jaodi kata ihingo. Ok onego bed ni igoyo jaodi. To dichuo, ibe kiketo lembi ni mondo oswag aswaga ni dhako ni chia malo oswagi. Kech iyenyo. Ng'ad lewi. Ente ente en dhako mane ma dopamo lemba ni. To mera to kipama. Ma yudo nafas. Ma yudo ma yudo ni kara pod ne pacha moro odong' matin. Eh? Ing'e chwo moko be yom yom. Ato ka andiko mayom to akaye kata gi lak. Angalau ayude kamoro amaka ang' giwach ni en bo kecho kwa dhako cha gadhola. Dichuo ka dhako, to dhako pame. Mano koro sentiment marach moloyo kata moro. Ma dak achana janeno mar LTN waduogo e thuolo mok lach ahinya. Eh, machiegni kamoro amora ma intiere pod wacha miya nyiero ka wantiere yueyo kanyo endo ka ni dichuo ma wuod Alego ni dichuo ma wuod Alego ni ndio pam mogo ma wiye owirore ka wiye owirore ka wi apani nopame ma wiye orokni ma koro kata ok onyalo pesa moro ok Ma wuoyo rumo kuong' kako ka okwajo onge. Nikech eh, kata kuma okwajo nitie modwa okia wacho ni koro gima timonu un yote adwa kuong'u nikech un kotha wajinga gi en longe murido piny koserido long piny koyiso ni koro un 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 ema upama Akia ni wajukuu gi noringo dhi kanye, akia ni gikulo wigi piny, akia ni odorre gi room moro. Ok en wach minyiero ma be samoro laktar ochuogo joka ma to ma tek aparo ni to, to bang' bang' ndalo ariyo wi wil gi chiegni kendo chako Ok omiyo ni ng'ani jajaga kata jakong'o, awach ni adieri. Mm, Ng'ani ok te. wiye wiye ng'ado Nyambe omiyo dhako bende ogoye nikech oyudo konus. Kata ginyuolo kode nyikwayo, to nus ema igoye. Be ine, samoro mok weche mokwongo. Kine dhako ni ndiki maker, osegoyo mojony. To bwana in jalego in okiayo ka gi dhako to in in iyie ayieya. Osenyisi ni nyaka in idhi ikendi ok idwa ka mako dhako moro mondo iyude kendi. Dhako no bolo iwuonde. Ibiro goye Ni ayie ni mondo kendi ni atuo. En tuo ang'o? To dhako be kwa eh, dhako nyalo yie ni kendi condition machal kamago ni otuo. Magi ma nyalo miyo dhako nyisi ni kendi. Otherwise dhako nyalo ni idhi kendi to onge. Ah, tek. Onge. Tek mang'eny. Tek. Koro wach duendo waweye ni en gima koro nyaka gitim gitim ni mondo mi olamnegi. Inyalo mondo olamnegi. An adwaro mondo odhi odilgi. Kendo nyaka dilu. Gimany pes rombo gi diel kia gang'o. Ee, e dilo ing'e ni jalucho ka ne dilo nitiere kama idware gweno marachar trrr maonge gweno marachar thrr itimo go misango. Dilo to koro en rombo. Rombo ni en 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 e chiayo mitimo go dilo mang'eny. Gweno marateng'. Gweno marateng' mago ma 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 mago sama koro idwa ni mondo itiyo go e nawi gi loko dhoch. Koro odhi omanye gidhi gimanye ajuoke mong'eyo manyasi to gi weche mag dholuo mondo olos jogi omadh manyasi mondo kargi obed maber. Koro manyasi ni nik ka gimadhe, imadhe nyaka nyikwayo mano neno Eh, kwar gi ka. kila mtu imadhe te mano koro eka koro kanyo koro opuodh dalano nono nono to onge kanyo ji dwaro undre ka tengni ma kata ng'ama wuok Ji dwa tho te. te mano dala madhi lungre ma kok otimo gimoro to dala nyalo lungre nyaka otim mana mano koro in ema mondo odhi olemo manyi lemne ibende ijaoso iose gi Gi remb remb Yesu to ko jaluo olo to odhi Ma japiny marangili. Eh, odhi Ber ya. omany to jaluo ni mondo okaw initiative mondo gini otimre to kowetene moko nitiere kanyo otime piyo piyo mondo okony kapo ni ong'ama janjaga ong'ama janyasore ma wiye ok ti mondo ores dalano nyithindogo gi nyikwayogo nono Dala no orumo. to Ok ing'e ni nyaka jaduong' tieng' mar abiriyo nowach story ni Ok ing'e ni jaduong' moro nyalo bet ni reso dalani. Kare ma ng'ama bed laro kodgi lo dwa ni githo mondo lo odong'. to donge wasenyisogi koro ging'eyo koro kapod bed ni jalar lowo biro konyi mondo ng'ado ng'ado rieko to lopi biro nade to mano e kaka en entiere mak mana ni chuo waweuru yanyo mon dhako en ng'ama ihingo kisewacho tisewacho sheria nitie. Chiegi Miwacho no is the final That is the final thing, you know. Authority nitiere kuom ng'ama dichuo. Kapo nitie gima rach ineno ni rach, we mondo mi wache gi authority. Kata kok iyenyo pod inyalo golo authority ma ji ng'e ni intiere. In Kamano. Chuno ni nyaka iyenyo koro eka ji ong'e ni in gi authority. Magi chuo moko maonge authority e utegi. Omiyo golo odonjo nyaka e gonyo long' ochako yiero ji. Keche ku, Oonge authority authority. onge. Mae ni ng'ama onge kata confidence kaka nene ni endi. In kata dhako ma in go ni kose no dhako in okendi kose I don't know what is happening. But Igolo dhako asembo ni biro goyi alego. ok nyal timre. Dhako ni be dwa nokuogo ok owinjo go chuori. Atami akweri kabisa. Dhako in bende itimo gima ok ni kare. Dichuo kiting' lweti ni goyo. Mano endo ok en chik. To mano gima nopuonji dalau. Asembo mine upuonju mar ok ochuo. Ah, Nyathiwa nokele wakwongo wachwade koka wamiye Yesu. Okaw Yesu gi kiboko. Eh, Eje Yesu bende rodho jomoko kane okelo ujinga e kokelo hekalu. nuksi e kanisa. Eh. Eh. Onge wach. Koro mano e kaka wabutieko chenro nendo kawuono to wuod Alego tem ahinya mondo mi ires tieng' magi nyaka mar abiriyo. Nono to koro gima onyisi kani nodong' kar apar. To Nyasembo in bende timbe mitimo gi eki dichuo ok manyuru kaka unyalo bedo gi hera maru machon cha. Kata kituo to nitie kaka inyalo nyiso chuori wach to chuori winjo. Ok itim atima ondiala ni in koro in ni Nyikwayi obet. I mean, magi gima onego giwacho e bedroom. Aparo ni maendi en tim marach ma nyaka losi. Katieko mano pastor, wantie gi wach machielo kaendi. Kawuono en mana weche ma njore njore mamoko mayudo kotimre thuru. Mago otimre thuru kuma itede. Thurwa kendo. Donge itedo kindu? Eh, atedo kindu. Eh, koro kindu ka wach ni otimore. Koro jafwambo wa moro okelonwa wach kaendi ma bende okelo e yo mar ote machuok. Pastor, min nyako ochwado yuor nyare gi sirwaru e piny Kindu kara dar. Kendo wacho ni- kendo wacho ni, Pastor, min nyako ochwado yuor nyare gi Tiende ni sirwaru. ore. Eh, koro ore. E piny Kindu kaendi radar. Chwade uru mar oniendi nyaunyo adek malit. Kata kapok atieko somo mano, amiye nyaunyo. Chwade. Amiye nyaunyo ma cha, cha, cha. Nyaunyo adek malit kuom maro masir wache e, rida rida. Ni loose. Wache Ero wache ni. Ni loose. Eni haya me chongo ku. Yeah. Maro ma yuor nyare. Ore. Ore. Ochwado gi siwaru properly. Haya, wach dhi mbele. Mokwongo, ochako gi top mane orwako malo, kasto skirt, to apoya nono to ogolo kamis. To ka welo dhi ni chich, to wuoyo yuor nyare siruaru maduong'. Ang'o mane otimore? Jogi ne ochwanyore to oche oluwo bang'e. Sori ni ok awinjo kumorie. Nikech ma Nikech owacho ni ka welo dhi tie ni oche nobiro. Jogi nobiro. To wad nodwa ma chwado ore sie gino epa epa. Magi mere namba di. Mano ok mano. Komondo ochako gi top. Ogonyore duk e nyim jodo, nyim ochene. Yani dende ma ja chwore ema neno, omiyo ochene neno. Ai! Ochiko gi top. Ogolo skirt. Mamaro sie ting'e ni kata ka ore nitie, to rwak skirt ma thuole ok owinjo dende nen. Ere kaka ogonyore duk? Maro rwako nyaka rinda, matu nyaka leso. Matu nyaka wiye gotamba ka ore nitiere dala. Nikech mano koro e ng'ama koro imiyo luor mogik. Mogik. To be omi luor mogik. To mae to magi to koro ang'o? Ae koa kanyo to odhi e kamis, pod ji rwako kamis. Akia mon pod rwako kamis. Dongo maro nyaka rwak kamis. Ng'ama ng'ongo. Dongo nitie lewni lewni mitwang'o nungi tinde nigi kamis e igi. Lining. Mano kamis. Nitie e iye. Antie kata kata kumiuse kamis ok anega. Kose kamis kamis iluongo nang'o kata gi kizungu akia kata nyinge. Koro koro koyok to koro okawo kamis to ka welo gi koro chich to wuo siruaru maduong'. To sama owuo siruaru ni, dhako ni dong' sero e nyim oche. Gima nere gini sama ochako golo top ni komondi ma gimoro koro chwanye ogolo Ma koro top ni. thuno go kajaga jaga bwana muka. Siemna yo madhi. We kata to ma thuno mari. Hey. Gino timre kindu. Thurwa. Thuru, thuru koni gima otimre ga malich. To gima atemo penjo ni to en ang'o ma dichuo ma koro maro timo gima kama nikech mano ing'e ni mano bende en muma. Onego ore. Suwaru kata mana ori, suwaru kata mana nyathi emi kawo michwado go migonyo, kata mana jaodi, kata kata mana ng'ata ng'ata migolo ne suwaru michwado godo ki ng'ama dhako mosebedo ng'ama otegno. Mano en juok. Onego ng'ani nikech ang'o? Jogo tieko. To kata mana nyare ni onge ber modhi neno. Ok kata nyare komondi waloso e wi joma koro timnegi timni. En ang'o motimre nikech ng'ani pok onyisowa ni en ang'o motimore momiyo nochopo ka. To chutho chutho maro oonge gi nyekene mane nitiere kae mane nyalo Kata yuochene. we mondo mi omake. Kata wuone nyathini Kata ne onge. yuochene Kata mane owete nitiere nyathini kae. ne onge. Machopo motime tim ma kama tim matura. Nene ode kende gi oche gi gi, gi nyare kende. Ema wuoro to kwani ne gin kanye nikech sama oro biro e dala to en ga gima mine nyako nitie, wuone nyako nitie, wete nyako nitie. Ok nyal weyo motim gima kamano. Mara mara ko skat bure kabisa. Skat mali ma koro kidwa keto ni yori biro chiegni koro kibe injong'o skat. Koro iywayo zip lwaro piny ti. E ywa zip lwaro piny ni tilonyo. Idong' gi kamis. Kapod giwe giwe ni bebere cha. Iridho Iwuodho kamis oko. iridho kamis oko. King'e koro idong' gi suruari. Igonyori sirith. Koro koro itiarori sirith. Kisetiarori sirith to gicha kaka kaka igonyo cha. Tikodo Ka! e wi maendi en yuor Nyare. nyare. Ma nyathi ng'ato. eh. Already en chuor nyare. Nyathi ng'ato itimo ne gima kamano. Mama ni jajuok. Kindu koni sirwari ywak e wi oche, oche koro beduru mos. Kikendo Bedu kindu. motang', bedu motang'. Kikendo kindu. Nyithindo maneno chenro ni te. Nyiri mane sone di gweng' gi to orumo. Koro wadhuru adhiya mos e wachni. Kikendo kindu koro nyaka idhi kitang' nikech maro nyalo rwadi sirwari properly. Kapo ni Nyasaye wuora. to mano mondo mi otim gima kamaendi nyiso ni maendi nitie gima rach ka. To gima rach ni ok nyal lose kapok jogi obiro mondo mi owinj ni en ang'o matimore. Samoro nyathi ma nyako ni be nokelo weche maromo kama ma min gi iye wang' kapok oche obiro. To ka koni to koro iye wang' itimo ji nade? Iko wang' tigonyo suruari igogo ji. Mano bende maro man gi wiye be idwa konyo kar nyathini. To mano- Oseketho. Nikech ma koro ihero chuor nyari. Ei, onego nyathi ng'atno ya Nyasaye. Mae ma, ma, mae mae en ido malich mok nyal be ok apar ni e Luo kaendi gik ma kamagi ditim akia koda timbe. Ang'eyo ni ng'ato nyalo golo suruari to chwado kata mana yuore moro kata e thurgi dala lakini or modonjo e dala ng'ama oluor mogik. Or ni wuoye go kowinjo wach nyise nyise gima owinjo tim. Ar daol ma kume remb Yesu. Ei, Okay, mokwongo gima otimre dala ni endi ma keny miketho. Iketho. Dholuo ma koro keny ma iwuoyo en keny ma onge. Gima chako riwo jogi kendo kata nyar jogi ok chak wuok e dalagi ka en ema chak dok korgi bwanani. En gima orumo gi kanyo. Gimomiyo orumo gi kanyo, maro oiro maro oiro ore. To kane nyare ni osenyuolo nyithindo kuno? En gima orumo, nyithindo biro dong' dalagi. Nyithindo nokone nyithindo ok dhiga chieng' ma inyuomo min-gi. Nyithindo biro dong' dalagi, min-gi ema ok nyal duogo. Jodong jodongo ma kuma yawuoyi gi endi ae. Jodongo nyaka bed piny ma gine ni gioso, subaru ioso. Gioso kijana ni. Gidhi giwar dhoggi kindu mondo keny chande o collapse. Mano kende e yo ma inyalo kony godo dalano. An to aparo ni onge haja waro dhok. Kopo ni nyathi ma nyako nigi nyithindo, dhok odong' e wi nyithindo. Nerea keny kiwuoyo tiwaro dhok. To nyithindo dong' nang'o? Nyithindo dong' magi. En gima tesa, ing'e sama iwaro ga dhok, ok warga gimoro amora kaka ne gibiro. Joka be biro ndiko ni amage mane watiyogo ochung' kar dhiang' mo, nyaka dhiang' moro achiel ang' nodong'ie. To kamodong' kata iwe ni gimiwaro onge, to gidhi giwar kata mana gweno kende. Bora giluong nying mar wadhi wero. E wadhi wero keny chande watieko. Wawuoyo. Owuore. To nyako ma kama be yudo dichwo adier? Min ni orane. Dongo donge donge dongo bende dongo ma en chuore mano biro dalagi. Ipani wach ni koro koromo ne ji odhi oromo koro kaka sani koro jopiny koro winje ni. En gima chal nade? Mar ariyo, gima nitiere kijana ni kata bwana ni kaka nodhi e dak korgi maro kaendi Nerea ma owuok maber. Pacha moro paro ni gik motimre go noumo wiye piny ok oneno. Kidhi mineno ka gima dwa timre kamoro. To donge ne ok onyal fwenyo ni gima dwa timore ka, koro e kaka dine Ah, omiyo. kogony top mogony nyaka kijuku modong' gi thunde ka chwadre pa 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 pa. Donge koro akulo mana wiye piny kane joma nitie go ni wuo wuo. Ai. Kane okulo wiye piny mok oneno, otimo maber, but pod nyaka dhi timne weche mag manyasi. Nyaka puodhe. Mama romo iri. Maendi chalo mama ni kogonyre ni duk. Donge ing'eyo ni wang' onge pasia? Nyathi ma wuoyi ni an gadiera ni gik mane otimore gi oneno te gima nonyalo timo ma. To koneno to koro gima onyiso ne gima tang' tim. Jodongo mondo koro odonj kuom kijana ni orese. Omanyne ja yath ma nyaluo to ni odhi olemne. Ando koro abinyisi gima onego bed ni itimo. Nitie manyasi miloso go gik machalo kamagi eki ka tura machal kama otimre. Molo mag swaro go to gin gik mitimo ga nade? Gin gik mipuodho ga. To gima duong' ni kenyno Owuore. owuore. Dalano kik uchak udogie ei kindu kanyo. Wat moro amora moriwo gi jo kata nyithindo nitiere, nyithindo gi koro odong' kanyo. To nyithindo gi ok ang'e ni chieng' moro pimnegi nang'o gima notimre. Eish. To tek. Otek. To koro mere matindo rwako suruach to suruaru suruaru suruach maro ni ento dang' ibed mana ni kuom gik moko te minyalo timo ne ng'ato En mano gima loose iparo. aje. Mano e gima iparo mano e gima idwa timo ne ng'ato. Nyathi ng'ato bende oa kucha obiro dalani. Ok Ka mana ka wendo. dichwo dego yawa. Oro ang'ega ni ka oro obedo disciplined to owete gi nyako Ema chwade. ema discipline ga or. Kata wuon nyako kata min nyako ok los ga e keny mar nyargi. Emomiyo sama koro dichuo biro mobiro nyombo Nerea, nitie yucheni ka koro bi ka chuo Nancy obiro nitie yucheni nitie nyiekeni. Kochopo sama mine dwa loso, ibiro yier achiel kuom nyiekeni bo represent mine nikech in ok onego ni dhogi rwadre kama kama oro nitiere. To wuon nyako bende, wuon Nancy be koro chieng'no endo Owendo. obende owendo en gowetene ma koro ochung' e loye loso kaka nye, kaka, kaka wuone nyako. Ma en gima wacho mang'eny ahinya onge. Onyalo mana rwako gi dala to onyalo mana gonegi oriti. To mae pok aneno kama omaro nyenyre anyenya to wuok otimo gik machalo kamagi. Mano ok en dholuo. Eh. Dhakono jajuok. Dhakono dwaro kede modhi wang' achiel to oseido. Aina go to nego chwadi. Mano ma kawo to yie kodi. Ineno aina no. Eh. Mano to koro ok mano to koro ok tugo. Mano to koro kiboko. Kiboko, kiboko ma kata kako kamomulo onge piny othone rumo. Kawuono ayie, kawuono to inyalo yie kodi. Dhako ok chwal lakini aina no. To koro ok chwal kata gi chuore. Irodhe gi ji, gi jogweng'. Ehe, mondo mi opuonje. Ka yuchi ne nitiere, be awuoro yuchi. Yuchi ne mantie kindu gi chuo machal nade? Chuo mantie kindu ber kabisa. Nikech gin ka chuoga donge. To gima timore e maisha masani, ni kiketho to konyi ketho. Onge ng'ama donjo kuom dala wadgi. Ji welo te e miech ji. Mano e chandruok man kod dala. Mano ok en dak achana. Mano e thurwa. Mano ok en dak achana. Ok udak achana. Wan dak adak achana. Ah. To ng'ato tegemea mana gire. Koda ka ng'ato bam, ok odonji. Ere kaka ukonyo kara? Kamano e kaka udak. Mano wana ok dak achana. Giranyuola, emomiyo giranyuola iwacho niya, giranyu gimoro nitie gi iwacho ni dayo ma joka ng'ane. Gund joka ng'ane. Eh, joka nyang'ane. Joka nyang'ane. Yudo ga mana joka nyang'ane. Koro kinyalo wacho ni udak kendu ni un ni un uromo, ni un kombo romo. Ni kindu kanyo ni koro ni un un self reliant ahinya ni koro ng'ato ng'ato odak kien. Odak un how? To ka dine ok kamano, ing'e ni dhako neno chwade chwade atamalo, atamalo. Ok onyal kata gonyo kata mana onyalo gonyo top kendo. Winjna, ichwade mana e kor yamo ka atamalo. Ma funde matere kuma e dala ka. Ma ojinga ruma wiye muoch ni pacha ok bar. Ah, Ojinga ah. ma rumo. Nikech ma to ok chien, ma ok jachien nek, ma fuwo. Ma ma ndiere gi fuwo. Ma fuwo ma ok jachien. Ma dwaro deal. Ma to dwaro deal. Kendo ma dwaro chwado, ichwado ma yani ichwado ma kumine chwado kuom ikia. Nere tiekno chenro. Wa chiw namba ni kawuono tek manade ni. Mago mon, inyo mon mwakendo sani kaka timore. Mama ni dwaro del modhi wang' achiel. Del. Happy ber na onge dala uru ka. Atwedi miparo ndo miparo ni ichuo koso madhako. An ema goyi an. Del. Ih! Del maber ok inyo no ni en del mane. Kod en yienda barad mano del. Chik chenro. Erokamano. An Pastor Reverend Bishop Jayalo o auxiliary bishop an nyinge te mago maga. Jomoko to ibo luonge nyinge mane ka in nyinge gi te ikawo. Donge ka Nyasaye Koro abe koro abedo kachako yalo kawuono koro adwa mondo oluonga ni pastor oseluongi ni pastor. Kadwaro bishop to in bishop. Si pastor. Kadwaro reverend to in reverend. Joma warito ng'eny koro ibedo abeda pastor ki in. Nikech joma warito thoth ok ginyal riti gi ng'ato achiel. Aya. An Nerea Mbewa. Yiena chiwe ote mondo nitie jomoko mancho ohero konya kabisa mok anindi kech to kakos fare kata kabiro iri ka. To jogi tinde ok wuo koda kata fare ne ok gior kata gichiemo be gikia. Wiyi mondo chiemo kadwa luongo nyingi wiyi ochiem ing'e ni an kanye. Chak timo confirm. Chakore gi nyukta maduong' mondo agwedhi nikech an ka mondo agwedhi. 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Nyasaye mondo ogwedhu duto te ka ok aluongo nying ng'ato. Nyasaye mondo ogwedhu. Joma ochaka nyithindo te wuonena gi minena Nyasaye ogwedhu. Nyithindo gi mukono romou gi keko. To nikech giyalo, wegiuru aweya mondo gitim mano. Nyasaye mondo ogwedhu e nying Yesu ja Nazareth. Ero kamano, mano ema kelowa giko mar chenro ni endi ma endi odiochieng' endi ma kawuono. Ote te mago eko mantie maber odhi ne jogo eko mantiere Mathare North e boma ma Nairobi kaendi ma sani neno chenro ni endi mar Dak Achana e Lolwe TV kaendi. Wagenou pile pile kendo waherou kaka jogo eko ma gin joneno mag LTN. Meduru mana bedo kanyo endo ka utimo kaka utimo no endo nikech Wawachoga pile pile ni LTN kaendi gini en marwa, giru un ma nyaka uger. Ma ne en Dak Achana kane itayo kod an ma en jalendo mari Nick Okello. Erokamano masani, wachak warom kendo juma manyien e kinde mowinjore. Mungu alipo